Agoyo ne Nyasacho erokamano ng'uono motimo maduong' mondo wachak warad kodi kawuono kod okinyi. Iluonga Reverend Ayub uko, an wuod Nyakach Kandaria, alemo kod kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. Janeno ni Yesu waro ng'ato, ochango to pongo kod teko mar Roho Maler. Okinyi ni Ruoth oketo wach e lewa mondo walalre kodi kata upor wach kodi kachiel. Adwa somo e kitabu mar Joel adek matindo tindo adek. Kitabu mar Joel adek matindo adek. Mumbu Nyasaye wacho niya: ne gigoyo ombulu mondo gipoggo joga, kendo ne giuso yawuowi gi nyiri obed wasumbni, mondo pesa ma giyudo gichodgo kendo gimadhgo kong'o. Abiro somo kendo e kitabu mar tich joote. Abiro somo kendo e kitabu mar tich joote 10 matindo tindo 38. Muma wacho niya: ung'eyo kaka Nyasaye noyiero Yesu ja-Nazareth ka komiye Roho Maler kendo miye teko. Ne odhi kuonde duto kotimo timbe mabeyo kendo chango ji duto mane Satan sando, nikech Nyasaye ne ni kode. Walam Nyasaye. Wapuoyi Wuoro Maler manyaka chieng', Nyasaye manyalo gik moko duto. Ija adiera okinyne kuom seko keto jogi piny mondo giwinj kuomi. Nyasaye ondiki ni winjo wach akuom winjo, to gimiwinjo en wachni. Koro yaw paro kod chuny kod winjo Nyasaye mondo jogi owinj kuomi. Wach misekete lewa mondo bed konyruok okinyne ne ng'ato kod ng'ato mawinjo wachni. Apuoyi kawali kamiyo nyingi duong' shima jateko, nikech pok noloyi manyaka nene. Duong' kod pak oduogni Rabi e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. Agone Nyasachwa mar nyalo erokamano kod sani awacho ni luonga Reverend Ayub uko. An owadu kendo misumba Ruoth. Atiyo e bwo kanisa mar St. Meshach Fellowship Church. An e piny Nairobi ka. Okinyini Ruoth oketo wach e lewa mondo apor wach kodi in jal mobedo piny. Ang'eyo ni Nyasachwano oselor gi wach ne ng'ato ka ng'ato ma ang' ne los winjo ne mondo winj kuom wach midwa wuoye. Wach Nyasaye opim kod koth ma malo e polo to lor piny, to kowe ka piny okobedo mang'ich. Koro kata mana sani wach midwa ler, ang'eyo ni ang' ne kony dhako kata dichuo, ang' ne kony kijana matin kata nyako matin. Wach midwa wuoye ang'eyo ni biro duogo geno mar jal mawinjo ka geno ne olal. Wach midwa wuoye nyalo miyo ng'ato mano setimo yiero marach nyalo chak doke pache machak tim yiero machielo. Mano nyalo timore ka ng'ato loso chunye ne wach mar Nyasaye. Wan gi weche koka wan gi wach mar Nyasaye. Weche ma ng'ato nyalo winjo ng'eny. To dasemi nyamera kata mamana kata jaduong' kata babana ni onegi chik iti ne wach achiel manochwe polo gi piny. Kech ondiki ni kar chakruok wach ne nitie, wach ne nigi Nyasaye, nodoko dhano to ne en Nyasaye. Koro wachno ema onegi winji okinyi. Jathum moro moro ahinya wacho ni ka Yesu owuoyo to jomoko manosewuoyo chien go koko. Ka Yesu owuoyo, kawuono ji mang'eny chiko itgi kuom weche. To wach manyalo gole piny, wach manyalo timone ng'uono, wach manyalo miyo chako chung' kendo, wach manyalo miyo geno ne duogi, to ok chik ne ite. Ruoth okelo wach okinyi ma adwa na wuoye dakika manok mondo walam kodi.
asomo e kitabu mar Joel adek matindo adek. Mum Nyasaye wacho ni ne gigoyo ombulu mondo gipoggo joga, kendo ne giuso jowuowi gi nyiri mondo obed wasumbni. Ka jowuowi ne giketo e kong'o to nyiri ne giketo e chode. Adwa na wuo e ujumbe miluongo ni ombulu. Mane wach adwa na ler manok ka Roho Maler konyore koda kod in bende, asto wabiro lamo Nyasachwa. Ombulu en gimigoyo ka larruok nitie e kind ji ariyo kata ji adek. Mano nyalo miyo tim ombulu mondo opog ji kata mondo obed jathek. Ombulu igoyo ka nitie ywaruok ma ji laro gimoro tidwaro ng'at achiel. Inyalo go ombulu ka ji ting'o bat. Inyalo go ombulu ka ji ochung' e tok ji. Inyalo go ombulu ka samoro ikwanyo kalatas mondiki. To kinyi nitie ombulu tieng'ni ng'eny. Tabiro wuoyo ombulu achiel ma Ruoth okete lewa godhiambo. E mum Joel wacho ni ne gigo ombulu mondo gipoggo joga. Asto gichak giuso jowuowi gi nyiri mondo obed wasumbni. Apako Nyasaye ma janyalo. Wacho ni ne gigo ombulu mondo gipoggo joga, kendo giuso yawuowi gi nyiri obedo wasumbni, mondo pesa ma giyudo gichodgo kendo gimadhgo kong'o. Roho Maler wuoyo koda mondo akoni ni e sama igoyo ombulu weche mang'eny jotimre. Kawuono wan e 2021, wadong' gi dweche 11 to wadhi e yiero ka ji ochomo ombulu kimanyo migepe mopogore opogore. To gima nyayudo ni ombulu kigoyo mar piny milarogo piny, to gik mang'eny jothor timore e sama igoyo ombulu. Kendo wan gi ji ma rembgi chwer kendo ngima gi lal nikech ombulu. Sama wuoyeni wan gi ji mobedo piny ma wedegi oseninde liel nikech wach mar ombulu kigoyo kilaro piny. Ma kata ka gibedo piny to chunygi ywayo ka sa yiero romo midwa go ombulu, to chunygi paro wedegi kata nyithindgi manoninde rembgi nikech nigoyo ombulu. Gin to ne samoro ne ok gichung' kane gidwaro kom moro amora, to nikech ombulu kigoyo mar piny to remo nyaka chwer. Remono emichiwo go piny. Nyiso nowuok ka remo chwer. Mano ombulu migoyo kilaro gimoro ipogo ji. Macho ni ne gigo ombulu mondo gipoggo joga. Samo go ombulu iyiero jatelo achiel mabede kom ka kom bedo gi jatelo achiel. Kech pok aneno ker ariyo marito piny achiel. Jochung' nyalo bedo mang'eny, to ombulu ema biro bedo jathek mar jochung' mochung' mang'eny kadwaro kom ka kom. Ma wang' ne yudre kom achiel gi jatelo achiel moyier go ombulu. Sama Joel wuoyo ni ne gigo ombulu ka mondo gipoggo joga, ato tok pogo oganda ne giuso yawuowi matindo gi nyiri, ato giketo wasumbni. We awuo kodi ka Roho Maler konyi to konya mondo wawinjre, nikech weche Nyasaye ondik kuom teko mar Roho Maler, kendo ondik gi fwenyruok matut maigi modhi malach. Ma ka ng'ato onge fwenyruok, samoro anyalo weyi kata nyalo kadhi kata nyalo dong' chien. Wan gombulu migoyo e piny ruoth Satan ema dwana chom tir
kiwinja ei roho. Wan gombulu migoyo e pinyruodh mudho kagi campaign ke chieng' giko wasigu be campaign onego yud ji maluwo toke. Miyo kawuono yudo ka jochiende campaign manyaka ng'ama nying'eyo manying'e ni ng'ane to ber ose bedo convinced moduoke otimo gig mudho mag satan. Nyiso ni campaign timore nyaka pinyruodh mudho. Adwa wuoyo kodi kuom campaign mitimo in the spirit mondo ing'e ni nitie ombulu mabe inyalo go e pinyruodh mudho. Wan gi ji mane jochiende no obedo piny to campaign kech noseseti idwaro jotelo to kaka ne yud jotelo ne onge. Wach manochuno ni nyaka los yiero migoyo ombulu. Sama ne wasigu bedo piny to ne gigo ombulu samo mer to gore piny. Samo kelo lweny e ot jochiende go mor manoyiere mago followers mage gimor giwacho ni odiwuor wamako Gabriel wamako Onyango wamako wan mane wayiere ato kete komno. En wach mosetem gi lamo oseteme nyaka gi counseling to tamore. Gimomiyo tamore oyiere pinyruodh mudho gombulu. Kawuono wan gi ji mombulu oseyiero e miere gi rangemo owuoke mine ka ng'ato timo tim moro magalagala mane ipar ni ok onyal timo. Gimomiyo time oyiere gombulu mar pinyruodh mudho ben opoge tich. Wachno nyalo miyo oti tij mudho nikech jomoyiere go dwaro mano. Gimomiyo kawuono mon ywak minyalo yudo dhako ma pache ler mageno mar dalagi ni kuome kendo kata sama nowuok piny min nong'eyo natieno nyathina te genona. Onyako ma chap chap onyako ma paro min sama nowuok piny min nong'eyo ni nyako ni to ne duog rom ne dalawa ka kech wiye ok ne jawil gi min kata wuon. Samoro noriek mar wich mar somo momiyo no chalo ng'ama kelo geno matin dalagi kanyo. To kata kamano wasigu no obedo piny to ombulu noyiere owacho ni winjo kaka gimbe gigo kode kwano mondo kiny oduogi opar dalani to ene ma wadwa yiere ato giriede toki to giyiere jatelo mar dong' mar wagokini mar rangach. En kata nyiri dhi tedo te to en to dong' adong'a. En okodhi nikech ang'o otiyo tich mar misumba. Muma wacho niya ne gigo ombulu ma gipogo go joga. Tok pogo joga ne giuso jowuowi gi nyiri matindo mondo bed wasumbni. Nyiso nang'o koyieri gombulu mar pinyruodh mudho to giketi ibedo misumba. Mane gimo joga gombulu mar pinyruodh mudho giketi kodi bedo misumba. Ok itim gimidwaro timo titimo gima gin magidwaro nikech gin mane giyieri. Ibiro yudo ka nyakono en tero tame kata odhi gi ber mar wang' moyud dichuo makende to ok otiek dweche adek ibiro riembe nikech jok manoyiere ka dwano fuye pap. Nyakono en miya pile en ochamo gwen kosongo en otenga en obedo miya pile. Kawuono otedo waguso kiny yude ka en e piny kakmie ibiro yude kosongo nyono Kisumo. En odhi kamano nikech otiyo tich manoyiere mondo tim kech oyiere gombulu mar pinyruodh mudho. Wan gi ji kawuono kata obedo dichuo manyiso wuoyi maduong' makawo lodh nyinyo mar dala ma samoro nopuonje ka weche tek. Samoro nopuonje gotongo ka min go otongo ne mon wetege. Samoro nopuonje ka wuon samoro ne beto niang' ne ji. Samoro nopuonje gi kong'o ka kong'e mane uso tipuonje go ka
dalano ne nigi geno ni ka dichuono kata kijana no biro somo mar wako gudu mar kondo mar digri to chalo ka gima taya mar liel ka jirani nyalo liel dala gi kanyo nikech osomo koro nyalo kelo gima ne onge bed manitie. Wach maka moro ne ok gidhi magifwenyo en ni nitie yiero mano chako tim e piny ruodh mudho ka nogo ombulu, to ombulu noyiero kijana ma bende chalo geno ma kata kijana ni notieko ma emotemo mondo many tich, to wasigu nonyono birek mar yudo ni tich en ok oyudi kata odhi moduong' offices tiriembe, to jok mosomo moeo tindiko. Gima timore en wasigu nosendike e piny ruodh mudho. Ok dwane ber kech ong'eni ka kinyo yudo tich to dala manosekete nosegone ombulu mar dhier, ma dhier ogo chonge piny, dhier ng'ong'onegi kijana ni ema chalo ng'ama dwago dalano e goke mondo yombgo dhier matek ma wasigu nyosegone ombulu mowachne dala ka ng'ane kanyo wakete chuny dhier ma en ok onyal amalo, ma kata kijana no tem mondo wuog gi thuone. Tich monyalo yudo maber en mijengo ma kamutiye no odhomo kisungu madongo kumuodo nyoyo gi nyuka. Kisungu ne chalo mopogore gi tich motimo. Gima timore kanyo en ni nogone ombulu mondo kik oyud tich, kech koyudo tich to biro ting'o dala gi malo. Mowacho ni ne gigo ombulu mondo gipoggo joga. Udhiambo wan gi ji ma wasigu nogone gi ombulu to yierogi ato ketogi e tije magitimo sani. Ang'o mitimo ma imbe gino mi wich kuot kata kitime kakitime no nyamera, kata itime kiling' owadwa, kata itime jaduong', to en gima imbe ojogi mak mani kaka inyalo wuoke onge. Imbo setemo mondo iwuoge gimitimo no, to en gima kelo wich kuot, en gima oseduoko klasi piny. Itimo gima jok moyieri madwa ni tim, to gimidwa ni tim kech oyieri gombulu mar piny ruodh mudho. Gimomiyo kawuono keny mang'eny kethore, wan gombulu manogo ato yiero keny nino ei dalau kanyo te in ema un gi lweny mokinyi kata odhiambo tino ka ji laore gi rungu kata beti. Gima timore e dala nino en wasigo yiere to keto chuny lweny kanyo, nogo ombulu to yier ni ka Elizabeth kata e oda wuor kanyo wabiro keto chuny lweny kech oyier odino gombulu. Ato en keny ma koko nitie ma ji luongore gi guogi gi nyinge mag guogi gi punda. To gima chanda ni to punda be ng'ato di umre gonget kaka tiende chal. Nyiso ni gino en gir wasigu, gir satan. En ombulu manogo e tok mudho, en gik mitimo gig mudho, gig jamruok, gik ma ji timo ka gi wang', gin gig kisran. En kata kelo chuny mar ndulume. Ogo ombulu to wach ni winjo. Wuode maduong' en waseyiere mondo obed jotend ndulume e dala gi kanyo. En magino goe piny. Goe piny ma samo goe piny. Samoro noseketho nyaka skul. Jolo bang'e to soma. To en to ok oyiene nikech en noseyiere gombulu mar piny ruodh mudho mondo obed kanyo. To mowacho ni ne gigo ombulu mondo gipoggo joga. Ato giketo kuom gi tije mag wasumbni. Iwinjo okinyi kama chunyi nyalo penjore gima timi kech en gir satan. Mipenjri asetemo mondo awe kata mana ndawa, samoro madho nyasore mano oyieri to mi gombulu mar piny ruodh mudho nin ibiro bedo ng'ama mer jaras chama wiyo jany. Mane gimidware dwa ni lokri janeko, ng'ama wiyo mbach pache ok par maber kech wasigo yiere to kete gombulu mondo tim mano. Kata noyieri gombulu ni bed jatend jochode, tineno adier ka gino chong'o kodi siol. Samoro en gima osegoyie, en gima mi wich kuot, en gima samoro osemaki kech wan gi jok manoyier moko norwake jela nikech ne gitimore piny, gin gi kes madongo
manose yal mochamo lo gi pesa kech wasigu no yiere to kete gombulu kanyo mondo timno kata no yiri dhako e rangach mitere no mondo in mibed ng'ama iye umoko ma ok nyal nyuol. Samoro kisoni chamo ni nyithindo kech wasigu no yiero tuo kisoni to keto kuomi gombulu ato ineni ka ng'ama ketho lo, ineni ka ng'ama ketho chiemo mar rangano, ineni ka ng'ama onge faida. Wach momiyo Daudi wuoyo ka ng'wenyo it wuode wacho ni winjo jal mani kendo ni kendo wuoyi wadu koso wach no semi chuny lit ma samoro kata kamibedene ineno mondo ideri to kapok ideri to ndike muma mar tijo ote 10 matindo 38 ni to be ing'eyo kaka Nyasaye noyelo Yesu ja Nazareth gi Roho Maler. Pinyni wach banya fwenyo en ni jotelo yiero ka ji oting'o bat kata yiero gombulu. To kinyi wan gi ng'ato mano yier ka ok oting' bat. Wan gi ng'ato mano yier kuom teko mar Roho Maler. Wan gi ng'ato mano yier ka polo nobedo piny. En kende emonyalo chomo weche ma Satan nogoyo ombulu. Iluonge Yesu ja Nazareth. Mowacho ni nodhi kuonde mang'eny kotimo maber ne ji. No gonyo joma Satan sando. No reso joma Satan okete jela. No reso joma yier marach gombulu. Kawuone nyalo resign. Mi wach ni yiero no timore marach. Kata no yiri di dala ukanyo. Ini michalo ngama dong marangacho makelewe. Ini michalo ngama marangacho dio piny. To wach ni tiego kinyi ni ya. Wan gi ng'ato Yesu ja Nazareth. En kende mano nyiere yor ono. Yesu no emano yier kum teko mar remo. En mano wale gi teko mar Roho Maler. Kata mana sani ukinyi inyalo goli gimitimo no. Ka wang' ni chunyi yie mineni gimitimo romi gimatimi no en gima nogo ni ombulu. Kata obed kong'o ndike ni jowuoyi matindo ne girwake kong'o, nyiri be ne girwake chode. Mage kaka ombulu no opogogi. Akia gima ombulu opogi timo, akia gimitimo dichuo kata idonjo ne sore kata timo mag tuoro mag kuo. Momiyo bunde biro maki, samori biro lawi biro negi mob justice kapoko negi dichuo. Wawuo kodi kuom nyalo mar ono mar teko. Muma wacho niya be ung'eyo kaka Nyasaye nowalo Yesu gi teko mar Roho Maler. Roho Maler ne mondo giyudi ka ng'ato yie okinyini. Wadwana lam gi ng'ato maneno ni wasigu nogone ombulu die dala te en mo en gi chandruok kata ogoni mano ombulu e biashara mitimo emoketo iniyudo mana lal nikech wasigo go ombulu. Kawuono wan gi Yesu jateko, jal mane ok oyier gi bat, jal mane ok oyier gombulu, en pole manowale ka Yesu jateko mar Kalvari nowal mondo gima timi noweyi. En emobiro chomo wach ka wach piny Gerasi no nene kadichuocha nowal gombulu mar piny ruodh mudho mondo kete janeko kacha sama norado gi Yesu achiel mar 10 mar polo nyarombo Nyasaye ng'ama ler mar Israel nogole jela mar neko. Bako kata nyathie midwaro awinjo jal manowal Yesu jateko nitie yie monego idhi kinyini kata obed neko biro chome tir gi Yesu kechen kene ma joneko weneyo piny Gerasi no nene kata oketi gi chunye mag dong, kata oketi gi chunye mag dhier, kata oketi gi chunye mag dok chien. Yesu nigi teko gi nyalo biro ywaye bwo daraja piny kuma jochiende oketie no. Kata oketi gi tuo mar kansa kata kansa osechami motundo kodi stage 4 jodakteche nyisi niya kama otunde no onge duoko. Akelo duoko kinyi. Yesu ja Nazareth kende ene man gi duoko mar ngimani sani. Ene man ochwie kite wuon kata mana sani kirwako yie tawinjo chang moseyedho kinyi mondo timreni. Iwinjo nade? Kinyi adwana lam gi ng'ato ma winja dier kombulo yiere dalagi. En mokalo tembe magalagala. Lwenyo osegoi dhako kawuono dong dichom Yesu. Dichuo lwenyo osegoi kata oseketho ni tich kata nokawo apiga joga kata norani nyithindo manoko deore. Mbulu emano yierogi. Kawuono wan gi Yesu manyalo gologi kendo. Wan gi duogo geno achiel mar 10 mar polo. Wan gi nyarombo Nyasaye no en kende ema ng'ato koyie kuome ondike niya biuru ira un duto mujony kendo ugangoru mapek mondo mi uyweyo
Yweyo yudore mana kuom Yesu. Ka ng'ato walo Yesu nyarombo, ka ng'ato yie mosarenda, wacho ni Yesu war chunya, ane jaricho kawuono, kendo onyuolwa e koth richo, onge ng'ama ler e nyim Yesu. Ka ng'ato ok owar gi remo mar Yesu Kristo jateko, kama intie tiga tiga badi, kinyalo go chongi piny, kinyalo mako TV okinyi, maka kiseidho yie, mondo walam kodi Nyasaye. Apuoyi amiyo nyingi duong', Nyasaye maduong' mar nyalo, ono jabura ng'ama ler mar Israel. Bako ni chunya dwari, kato bedo wasumbni go ombulu, moyiere okete chandruok, omanyo ode okonyalo yudo, ket chunyego no oyiere, mondo kete no bedo baya, kawuono de chuoni, mose manyo tich gaming'a, ket wasumbni no oyiere, gombulu Nyasaye, ane malo kuom teko mar Yesu Kristo. Ia malo ni jaduong'ni, Nyasaye odwano neni, ipar nyaka migogo, Nyasaye matuo gore kuome, par nyaka kijana matin, madwaro school fee ne japuonj, gol nyaka Nyasaye, chunje magalagala, marundo ng'ato sani, kata gibed mar ndulume, kata gibed mar kisoni, kata gibed mar magore piny, kata gibed mar ang'o, to nying Yesu nigi teko. Asewalo ji duto, par ng'ato kod ng'ato, nyaka mimayo lo, chiliel ni dwa neni, par nyithind kiye te, ipar ng'ato kwa ng'ato. Lolwe TV aseketa lweti, tingi Nyasaye kikedo gi ng'ala machielo, ipar samo chola japuonj, par nyaka nikokelo, gi dara te mar Lolwe, itingi malo riat, kechi jadiera musiko manyaka chieng', nyaka joyalo mayalo ka, Nyasaye aseketa lweti, malo kitimo gik madongo, apuoyi kayie ni setimo, e nying loch mar Yesu Kristo. Amen. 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 An mana wuoyo kodu, iluonga Reverend Ayub uko, awuod Nyakach kaka nasewacho, kamoro ni Kandaria. Owara ero Yesu. Alemo e kanisa mar St. Meshach Fellowship Church, an e piny Nairobi, kamoro ni Kibra. Kidwa biro kama wantie, idho gari, ka in e piny Nairobi, idho gari Railways, namba boro, kata idho gari Kencom, namba 32, lori Karanja kanyo wan Butrail Education Center, kanyo ma wantie gi jotich Nyasaye, ma Nyasaye walo, Dikon Walto yo, Leirida, Evelyn Akuku, Nyasaye mondo ting'i malo, Nyar Kager, Nyasaye mondo ting' malo, Mwalimu Rosnora, kod Mwalimu Benson Ochola. Nyasaye nyo parowa gi branch e piny South B, ka in town, inyalo kaw gari, madhi Enterprise Road, wan gi kanisa South B, kamoro ni Gilgil Road. Nyasaye mondo par, misuma Nyasaye man kanyo, owadwa Leirida Samuel Adongo, kod jopuonje duto tema ungo, Nyasaye mondo ting'u malo, opar nyaka jokombe. Wan gi kanisa e piny Kariobangi North, Kariobangi South, Georgia gi Ruiru, otelnago wadwa Abuya wuod Mikaya. Nyasaye oting'u malo nyaka piny Mombasa, kama Dikon nitie Sam Gachra, Nyasaye mondo ting'i malo. Nyasaye mondo par headquarter wa, kama otelne gi owadwa Archbishop Ernest Ogena Maudo Kuto. Nyasaye oting'i malo ka in e piny Kisumo, Polyview, kanyo ma headquarter marwa nitie, gi bishops te, Charles Okode. Nyasaye mondo ting'i malo. Nyasaye mondo ting' malo Bishop Henry Okenda, kod bishop duto te mantie, Senior Bishop Johnson Ogada. Nyasaye mondo ting'wa malo riat. Nyasaye mondo parna Mama Sylvia, ka ene piny Kibra Karanja kanyo, ka ene chemistry. Nyasaye mondo ting'i malo, mano nyaro yie, koleme kanisa mar Faith. Nyasaye oting'i malo, mago mene mochungi Injili, kod Polo Dera gi ode. Nyasaye mondo ting'u malo riat. Warad chieng' wuok tich, mabiro sa 12 nyaka 12:30. Ne ng'ama dwaro wuoyo koda, kata ng'ama dwaro lamo, kata ng'ama dwaro kamwa antie, go namba na man piny kanyogo. Namba na N0727 38 5424. Namba na N0727 38 5424. Namba na machielo 07 34 434 156. Nyasaye mondo gwedhwa duto, wachak wanere sa Nyasaye. Amen. Shalom, shalom, shalom.